Umana kumanya kwa mgajiwanga dakika en prangwen tok sa pagari marukinyi kamora mora mintiera rwake yo makende ni machiegni e nonro mar gazet nyinga en Sharon Ongao mana kapile kwa mgajiwanga wandono gazeti ariyo mano The Standard kanyakla kod Daily Nation to kiny makawuono ayudo thuolo makende mar bedo gi jafombo wadwa mane nyakalondo mar Ramogi mong'ere kaka Collins Okaka. Collins Okaka yawre hinya. Happy New Year. Happy New Year. Waro muga roma e corridor. Waro muga bane corridor. Kamana, achio maber mana yi. Namba chio makare, rote ono pinyi nano. Machiegni. Mirwaka. Machiegni. Kaka manya kwa mgajiwang, mana kapile kwa chako nono gazede. Ukinyi makawuono, antiere gi gazede adek. The Standard, Daily Nation, Casto Bangmano, wabiro bedo bende kwa neno gazete machielo, mano mar The People Daily. Koka mano kaka, daher mar mondo miwacha gi The Standard. Koso wacha mane mulumbo wangi, karamna kinyo gazede thundu weche ariyo. Mabende aneno ka. Kinyalo mna nyisa nyakwa mgajiwang thundu weche mabende wantiere godo. Ito boke mokongo mara The Standard, en wach mo mepe kanyo en koro motenore kod bura manyocha mar mibadhi manomako jakom mar duol mar CA mano Communication Authority Wamboi ma bende koro gikone to koro donyo wito bura mane en godo Mary Wamboi bura mane en godo mane tude kod mibadhi mar shillings billion ariyo koro gikone to donyo wito bura makmano oko mana wach momi pek kaendi to bok mar The Standard ma aparo nyalo lombo wang ja neno marwa kango sayudo thuolo bange mondo dio manyo boke ni kod ito bok mar Daily Nation bino mi weche mag somo kama momi pek ite bok no mokwongo kaka ing'eyo Sharon githulu masani koro mai dwe ma iyawe skunde kochopo tarik 23 nyithindo koro dok school ntiere gik mang'eny ikruok makagi kacha to ntiere chochi ma pod ntiere sector mar somo ma bondo mi pek ain koro aburo lidhne ja neno maro mondo ng'ene tango ma mi pek e obokgi koro githulu sama san tango chak mana gi The Standard mana kumanya koro mgejong mana kaka Collins Okaka osewacho wabiro chako kanyo gi The Standard odiochieng' manyoro ma mineno ka manager kom mar dul mochung'ne weche mag tudruok e pacho kata kiero Communication Authority of Kenya mung'ere kaka Mercy Wambui. Sani nyinge mung'e godo en Wambui Waruto to Wambui Waruto iluonge godo kama kalore ni en osiep makita mano mar jatend piny William Ruto. Koro odiochieng' manyoro nowe nono kalore gi bura ma bende nodonjne godo mar koso chulo osuru makwane dirom siling bilion 2. Bilion 2 ok en pesa mathin, en omenda makore lach ka king'eyo tend piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo kawacho ni moko kuom apisas manitiere piny owacho ma bende ne otenore kod gimotelo ne yiero maduong' ma higa mokalo ne tudo kod weche mag mibadhi wirane gi nindo nyakon chiel kod kweth mar Kenya Kwanza ma gisewacho ga ma kaka ne gine kisera mar ombulu winjoga kiwacho ni freedom is coming ma sani ng'ata mane itudo kod weche mag mibadhi to ne nindo nyakon chiel kodgi sani koro iwegi thuolo motelo kata mind ntiere buche moko ma bende mag mibadhi ma bende osewito oko kata nobed kitudi gi weche moko mag ne kinyalo paro mar jatend migao Aisha Jumwa gini buche makamago osewito oko koro aparo ni magi gin mana ranyisi ni gik mage wabro bedo kod neno gi kaka wadhi nyime ni mar ne giwacho ni freedom is here to koro ka ing'eni ka freedom osechopo to nin ka nindo nyakon chiel kodgi to biro we mana thuolo tano ka wacho makamano no mi peke it gazeti mar 4 mana ko nyalo ng'iyo it gazeti mar 4 kama ne nyadendi kata mana Mikai mung'ere kaka Mary Wambui kanyakla kod nyare mung'ere kaka Purity Njoki ginduto magin directors mag kambi mung'ere kaka Pama Holdings koro wachre ni omenda maromo siling bilion 2.2 mabende ne ok gichulo ahinya kaluore kod weche mag osuru. Koro odiochieng' manyoro koro nowegi oko ka bende wachre ni koro gintiere gi chenro makende mar chulo omenda kata mna osuru makamano. En mana ni doho odiochieng' manyoro bende kata mna kanagi ng'ado bura makamano omenda kata mna kaka gidhi chulo plan chenro ma bende gintiere godo ne ok giyango ne jopiny yo makare. Iwacho ka ni Wambui no ken mia kaka inene no ntiere kaka omakore e paw siasa higa 2017 en achiel kuom jogo mane siro duond bura mar Jubilee korka weche mag omenda
ka nudo dhi tiro campaigns to okwano ne kwana ni kach kata mana check moro mindiko ni kanyo mojuol to wacho ni koro dhiuru go fuel koro sani iduoko lwedo ona wacho ni iduoko lwedo. Aya, mani weche matimore kanyo mag doho Nyakwar Mgejong. Kopogore gi mano kaka wadhi mapiyo piyo it gazet mar abich mano mar The Standard, weche maluoro somo ahinya hiyo odiochieng' manyoro ni neno ka jonon penj mar KCSE nodhi e ng'anyo kanyo ka bende giwacho ni ok osebedo kata mana kichulogi e yo makare, nochuno mar mondo mi riembgi e center ma bende naginone penj mano mong'ere kaka St. Francis Girls High School mantiere gwenge mag Mangu mantiere Gatundu North. Jonon penj gi gin be gin jopuonj. Koro ntiere ng'ur kaendi ni omenda ma ichulogi ido ni giywak e lwasi mar tich. Lwasi mar tich omenda en achiel kuom gigo nikech ibono ni inono otese adi to otese munonogi. Ntiere jok meno wach kata no kuom ranyisi ne giywak e wi otese mag CRE. Tido ni okawacho ni jo Kiswahili kata manono composition kata insha ido ni ginichulogi omenda moro mojuol kata ken siling 75 kuom otas achiel. Ja CRE kuom ranyisi chulo 55. Ang'o momiyo ntiere pogruok mar omenda? Jomoko ichulo mang'eny kaluwore gi otese magimako. Koro gin nokelo wach ma tungi nobede ma gikone to maromo jonon penj ma 1,000. Koro nyo onyisgi ni un koro doguru dala ubro kelo jok mok manyien nikech wang'eni sani nitiere centers maromo 35 ma bende inone penj mag KCSE. Center achiel mano ma bende inone penj mano mar St. Francis Girls High School e kinde ma bende naginono penj mar CRE e kama bende wach ma kamano nowuok. Kata kamano mar mondo mi riembgi kanyo en romo ma bende migawo mochung'ne weche mag somo nobedo godo kanyakla kod duol mochung'ne ndiko jopuonje mano mar TSC kanyakla kod duol mochung'ne nono penj mano mar NEC. Bang' mano to koro nogolgi oko. Ta ok ang'eyo ng'eni kineno ka jonon penj kata jopuonj mag ng'ur e wi chudo ne giwacho achiel kuom mane waloso godo mane ok dwan mondo oyang nyinge wacho ni ma gin ichulogi kaluwore kod winjruok mano bede ma higa 2014 nyaka sani to luwore kod kit lokruok mosebede migawo mar somo gineno ni wembe nyaka koro uloknwa chenro mag chudogi mondo ubuge wiye matin nikech gigi ng'eny to chudo momiyo wane to waneno kathin koro makelo ywaruok kae. To kata kamano odiochieng' manyoro bende waneno ka duonde mamoko mochung'ne somo kata mana mochung'ne jopuonje Kupet kanyi nena kelo misori jagoro mongirore mar duol mar Kupet bende koro nochiwo ich wang' mare ka bende wacho ni ratiro mag jopuonje ahinya kar chudo kanyo nego bed ni ing'iyo e yo makare. Koro Nyakwar Mgejong ka wani nyiewo gazet mar The Standard ibiro bedo ka ing'iyo mar mondo mi isom wach makamano e yo matut. Kopogore gi mano adwaro mar mondo mwadhi e wach moro mantiere e it gazet mano mar ariyo mano wach ma bende Cleophas dolombo en wach mano lombo Cleophas ahinya kanyo ahinya dwaro mar ng'eyo gund nyathi mano DNA makoro wachre nitiere rapim moro ka neno report ma bende nyawadwa bende Simfros Okinda bende dotimo kaluwore gi nonro ka koro dwaro ng'eyo gund nyathi DNA nitiere test moro ma bende koro inyalo kawo samples wacho ni mar mondo mi ng'e gund nyathi ojakaw yie wich samoro law samoro kogno mar nyathi en mana ni test makamano wacho ni nengone ok ni piny kaka jomoko naparo nengone bende ni malo to tests makamago osebedo kata mana kitimo e pinje mamoko maoko Kenya ka koro nenre ni dwa yango bire akeni wach makamano nonado kaka ober teman koro ka ijaratiro to kono gine pek mora be bokono kata okonya kal kata pachi ni gima kamano nyalo kawo kang mara ng'eyo gund nyathini ka ujaratiro udake une keny to ujoratiro uduto koro gigi biro kamana ka in gi to ni to ma be gund wadier to ang'eyo ni Kenya kaindi Kenya mo ng'eyo Kenya marwa ni gini biro kelo pek nikech kose kawo wach kata ne okawo yier wich itere laboratory dhi tim ne pim kamano to okawo gimoro ndalo 10 mondo uyud duoko
To wach ma kamano kata mana nochakre mana kwa nyalo ng'iyo e chakruok mar higa ni kama ne en Senator Mugwela mano Millicent Omanga nokete mbuine kanyo ni test makamago koro biro chako bede chirni mapachoka weche mabende osebedo kata mana ka kelo paro mano mopogore pachoka ineno kanyo kata mana kidwa neno kata mana kidwa nyiewo kits makamago jausgi kata mana online mane yor mbui wang'e nitiere dukni madongo donge yor mbui mabende osebedo ka usogi en mana ni pogruok ni ka oganda paro ni kawa ni nyiewo test makamano kidwaro ng'e gund nyathi to results kata mana duoko wuok kanyo gima gikia ni kese kaw nonro itero mar mondo mitim nonro matut eka duok ni duoko makamago ok nonro ma irikni godo nikech onyalo muko moseger kuom igni malach koro nyaka tera mos to iparo nade Sharon? Apano oken racho kata mna onge rach moramora nikech pile ka pile iwacho ni piny dongo lony manyasani biro kakoro magi gin lony manyalo konyo oganda mar mondo mi otiegre hinya mar ng'eyo gund nyathi ano kane karach taparo ni bende biro kelo bedo ratiro e keny nikech ing'eni ponana ni ikwayo oko to kitni wabro keti ratili ni to wadhe wana ong'eane aya bas wach makamano nitiere kendo nyakwara mgejua ng'in gi paro mane kaluwore gi wach makamana hinya kaluwore gi kits kata mana tests mabende koro okel mano mar pimo gund nyithindo en mana ni chirni mapachoka akia kata mana ka gintiere an pok aneno gi an awuon kaka mano wach moro nitiere it gazet mar 7 hinya kaluwore gi sidho kondo mago obila mapachoka indi mabende odiochieng' manyoro ne osidh kondo e kar tiegruok mar obila mantiere Kiganjo e kaunti Manyeri nyasi kanyo neno kanyo tipo mabende jatend piny Kenya mabende ne en welo modhial obila maromo 2,881 koro nosidh kondo mano mar chako tije mag gi ayanga apani ma en okang' kare to gima jatend piny Kenya nyo olose mabende wach momipe kaindi en bero kuonde dak mag obila ma en wach mosebedo midhiero mapek ahinya bad migawono mar obila kaluwore kod lwasi ma karo jot mag obila e pacho kaindi Sharon ing'eni en gima lit ni nyaka sama wuok kodi ni higa ma 2023 ibro yudo ka obila marito jopiny marito mwandu jopiny odak ot moro aput emana gimo machalo kul kama endi moluorore kama endi maki inyalo in man kendi ng'ata achiel kende inyalo bede e iye kanyo kendi ng'ata achiel to en mar mabati ineno mago aparo ni kolos nigi kuonde jot kata kuonde dak margi maber nyalo bero sekta mar obila kendo miyo gi mijingo mar tiyo sasa magine tiyo lai mar tich gitimo tich makare mago gana nage insingo kata mna bende Kenya Kwanza bende nantiere gode kinde mabende nagitimo kisera magombulu sane no karengo mapiyo wache kane gi it gazet mar 10 hinya pogruok mar paro mabende koro mienjo e kinde governor e county ma Nairobi mano Johnson Sakaja kanyakla kod jatend piny Kenya Rigathi Gachagua men wach mano mar daro mtokni mago matingo jowuoth kawuok e chuny boma ma Nairobi mabende koro idwaro mar mondo mi otere karingo nyamburko mano mar Green Park Terminal mantiere e county ma Nairobi pogruok mar wacho sebedo ka Gachagua wacho ni entiere gi ratiro mar nono gik matimore sirikande mag gwenge to kama Nairobi kende owacho ni olemo mare chiwo ni thuolo mar nono tije governors hinya okobiling ka bende wacho ni johala ithiero kit tije mabende gitimo Gachagua jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaka ng'eyo nitiere lokruoge moko kata motelo ne mai ma kata ka ywaruok makamani pok nochakore e kinde kod gavana ma Nairobi nyocha ineno ka jatend piny Kenya William Ruto timo lokruoge moko ma Gachagua omi ting mar keto tudruok e kind piny owacho mamalo kod piny owacho mag counties to pogruok e paro e kinde kod gavana ma Nairobi biro kaluwore kod weche ma osebedo kogol e dhoge weche mopuso mara ni en mane omiyo jodak ma Nairobi ahinya to oganda mawuok Mount Kenya modak Nairobi ne mano lombo gi mondo mi gigone gilutne ombulu gavana Sakaja mae to jogi giwachore ni gine jo hala mabende nitie Nairobi koro ne wacho ni ka igolo gi
e chunyi boma mondo kelgi kama bus park ma green park malo koni chal kagima kuri tungo gi to owacho ni okonyalo weyo joge mondo sande nono ni mane sando gi to bende kata mana kan ne idayo dhoge TV mar Inoro anyalo paro Francis Gachuru inobedo kod twak kode nocho ni ok en ukabila ok oleng'ore nyakoni chiel kata mana mar sero kata mana kito oganda mamoko malo mamoko kuma wuoke kata kamano mane wacho mabende nowacho kanyo koro ni winjo kata mana wach mabende governor county ma Nairobi bende nowacho ni no seyo josiasa hinya mathuye koda jalub jatend piny Kenya kopogre gi manyo adaro mar mondo mi wadhi mapiyo pe it gazet machielo mano gazet mar Daily Nation nyakorom ge jo gazet mar Daily Nation wach mabende gimiyo peko diche makawuono en weche moluoro weche mag somo koro sirikal Kenya Kwanza mitayo kod jatend piny mano William Ruto koro dwaro ni kind thuolo mar higni 5 mabiro obiro bedo kokelo lokruok makone kod kocha e sekta mar weche mar somo ka bende omenda neno kochiw makore lachka siling bilion 635 ma bende biro bed ka itimo godo dongruoge mopogore e sekta mano mar weche mar somo neno kaka ochiw pok mar omenda makamano mar kelo dongruoge mopogore sekta mar somo dwaro ntiere lokruoge matimore kineno lai ma jiwuok mar 844 cha sani wantiere CBC mabende nyaka sani pod ntiere ywaruok makagi kacha ka jonyuol koda ka jopuonji ai kata ka jodito mantiere sekta no pod ok ong'eyo gitemo chwalo ote ne jonyuol kaka onego ta chenro mag somo to weche pod ok donji nikech kata sani kipenjo ng'ato ni jo grade 6 masani koro dhi e grade 7 gin gidhi somo kanye inyisi gini jo junior secondary ka inyisi ni ok gibedhi e secondary giwuok gibro dok mana e school mancha gintiere kanye mag primary kanye ipenjo ni to uketo ikruok machalo nade mondo mi chenro gi odhiyo makare yo mopie to wach makamana neno ko mipeke it gazet mano marabiro ka bende ong'inje matindo kaka omenda maromo siling bilion 630 ma bende idwaro keti e sekta mano mar weche mag somo kind thuolo mar higni 5 mar gero sekta makamano nitiere bende par ni sirikal Kenya Kwanza bende nosingo mar medo jopuonje chakre higa ni ibiro bed ka imedo jopuonje nikech nitiere nok mar jopuonje madrom 1116 ni wacho ni kochakore higa ni ibro medo jopuonje 30,000 mibro ndik tich mambe ntiere mibro ndik tich mabiro med ngadho ka nitiere koro imedi lemo kani promotion gi dhongere na kwa mga jonka wani yudo thuolo nikech nonro mar gazet bende wajalidho nikech saa bende mayoga wangwa koro nyalo ng'iyo ni siling 1000 kata mna bilion 630 maket kod mano ibiro bed kikete duonde magi neno kanyo koket chakre higa mokwongo nyaka higa mar 5 mano thuolo mar higni 5 ma bende sirikal Kenya Kwanza biro bedo kanitiere e apisi kwa kamano kwa dhie wach machielo adar mar mondo mi waring nyaka e it gazet machielo mano mar ariyo nitiere wach moro ka mabende luoro timo nonro ahinya mar tho mar Chiloba en jalno mabende sibido ka kedo ne ratiro mago mag jogoeko mantiere e osiep e kit chwech achiel gisani koro sirikal mano mar Amerika bende koro donje wach makamaka bende giwacho ne gidwaro konyo mar chwalo timo nonro mar ginero mabende nokelo tho mare kabel nyaka sani wang'eni achije 5 pod odinege kabende timo negi nonro makone kod kocha banka no makgi Wachiloba ne osebedo ka kelo nyuolo weche mathoth ahinya kaluwore kod kaka nonege ni mara nokwany mana ringre ne ko wite boma ma Eldoret kabe nofunde mana sanduk moro mar mabati kama indi to weche thoth kaluwore kod kaka osebedo kit ngima mosebedo ka odake ka jonyuol kata wedene man machiegni kode wacho ni wan gik muwacho e mbui go to kwang'e ni wuodwa ne timo gi wanang'e kaka en jagono manohero weche Nyasaye mabende giwacho ni nen ging'e kaka jadolo pastor koro jo piny owacho mar Amerika koro wacho ni gibiro chwalo lwetgi e wach ni mondo gine ni to ang'o manokelo tho mar Chiloba to gin ang'o miyo nonege to bende kata mana duonde makedo ne ratiro mag oganda bende siwinjo kata mana kabiro oko ka bende seyo kit nek maket kod mano to
ing'eno nek to ng'eny to koro mar Amerika ni koro ing'eni nyaka ji penjre tang' miyo Amerika wacho mana ni nyaka to koro nyaka gidonje. Aya, koro wach ma kamano nitiere gazet, iti gazet mar 2 mar Daily Nation. Adwa ni wadhi mapiyo piyo nyaka iti gazet mar 4 gi mar 5. Ing'eni gazet ok en gazet ka onge weche mag siasa. Ogai mar Azimio nitiere kanya koro mge jwang' mano Raila Amolo Odinga ma bende koro keto piny owacho tesre. Koro oseyo okenge lokruok mopogore opogore ma bende noket kod jatend piny Kenya William Ruto. Nwaneno jumane lokruoge mopogore opogore migepe ma bende William Ruto ne oketo lemo ma bende nomedo jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua kanyakla kod jotend migepe mano Musalia Mudavadi. Attorney General kanyo bende ne neno ma bende nomedne. Kaka no wacho chimotelo mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua sani koro bro neno bro rango tudruok e kind piny owacho mamalo kod 10 counties. Musalia Mudavadi korka kore koro eno meeting mar neno tudruok e kind od bura mamalo kod piny owacho. Koro wang'ene to kinyalo paro nyoro Sharon jagoro maduong' mar Jubilee mano Jeremiah Kioni no wacho nogolo dhok moro ko wacho ni lokruoge ma kamagi chal ka gima koro iketo tenge jalup jatend piny Kenya kaluwore kod kit telo mosenyiso chal ka gima koro jatend piny Kenya neno ni nitiere gik moko ma komiye to unyalo kelo chochni e piny owacho mare. Koro okete kamoro ma dwaro jomoko ma kaka Musalia Mudavadi kaka mage nikech aneno ni lokruok ma bende nomiya hinya mar ng'iyo sekta mar kahawa mar chak iwinjo kata mana e kinde mosekalo Gachagua osebedo kata mana ka seya chudhe. Koro en makoro miye mar mondo mi ota sekta ma kamano mar kelo ber ahinya ne jopur gi jopith ma bende osebedo ka yudo lal. Ting'eni komi gik sectors ma kamago ting'e ywaruok mantiere ga kech kane moting'o achudhe moko ma iluongo ni cartels ma gin kae ma gichieme okuodo ma ka gimako to gimako giwuogi. Koro ibang'ene to obro rakore kodgi e yo machalo nade mondo mi otiekre kodgi. Bas ang'eni Jesu dwar biro bedo ka donjo gi twak makamano e kinde thuolo manok. Wadhi mana mapiyo piyo nitiere It Gazet mano mar 5 nitiere ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ma bende koro dwaro ni e higa mar 2027 ka bende piny Kenya biro bedo gi yiero machielo mano mar yiero tend piny. En koro wacho ni gowi nego chul 2027 State House race and politics of death. Owacho kanyo no sebedo kosiro ogai mar ODM Raila Odinga kuom thuolo malach chakre higa mar 2013 17 22 yiero ma bende norumo nyocha mano chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Kalonzo ni kod lek mar donjo kar jot mar jatend piny Kenya mano State House higa 2027 to duond bura ng'ene Wiper nitiere en achiel kuom duond buche madongo mantiere e riwruog siasa mar Azimio. Koro ODM ma en bende jakanyo mar Azimio wacho ni okwadagi siro Kalonzo lwedo kochopo higa 2027 nikech kaluwore kod kaka osechung' kod ogae mar ODM yiero madongo mosekalo to giwacho ni yo ma kaka obiro godo mar kwayo thuolo mar kamano mondo sire lwedo chal kaka obiro gagoko moro ma jakom mar ODM John Mbadi wacho ni Kalonzo bia mos gini ibire bira mos to gichako chon ing'eni oka wantiere higa mar 2023 higa mar 2027 chal ka gima kata mana William Ruto pok orwako higa achiel mano e apisi to siasa mar higa mabiro chako mana chako siasa nochakore chieng' mane jatend piny Kenya chamo muma no mano nochakore mod mar apisi na nosechakra chaka kanyo koro ma 2027 yawuoyo sechako mana pangore tiwacho ga ni weche mag siasa bende okrumo kaka neno ka dakika dhi mapiyo wadong' mana gi in fact aneno ka saa bende oserumo dakika 4 osekadho tok saa achiel adani wachek gi People Daily nitiere wach moro ka hinya mag apisas mag kwach kich ma bende gisani koro ne omaki kendo ineno kanyo kanotergi e doho mar mondo miyalgi hinya kaluore kod bura mano mar kuo nenore ni nitiere signatures kata mana bende nagikawo mar writing off kata mana iwacho ni no makgi kaluore gi okanga mag maundu. Koro apisas mag kwach kich ema oyude e mibadhi mar kuo. Koro ng'ambo timo negi nonro. Jok monego bene timo nonro
ka kuo ma kamago timore gin makoro yudi ka koro gidonje e kuo mano wach matek ahinya ngene na gitemo kwalo ja ohala moro mano omenda maromo siling milion 2 kalura ke kene na gi fake sei moro kanyo gidwaro sei moro kanyo ma bandia mondo gidhi lodh godo pesa to koro ojukgi to gine okwach kich koro biro bedo nade gin manego bedne ginono to sani koro gine makoro makge koro nono gi wach moro matek ahinya nyakoro Mgejwang sa momayo wango gazet momori nyakoro Mgejwang e kinde The Standard, Daily Nation, People Daily bende wakelo ni wach moro kanyo ntiere weche mopogore bende gazet mar People Daily ni bende wacho kanisa mori jachiwne ga mana jo nyamburko kiwuotho tok mi sero moko digeyo idolo ni go kama ndiso ni go de dirisha ngene kiwuotho tok mi sero moko ok mi ini nga jo nyamburko mari masomo gazet masomo gazet o kaka wachni mogi kotiko chenro aonge goch mang'eny ne janeno marwa mar Ramogi TV kod nyakalondo mar Ramogi wachako higa manyien ma higa 2023 waikonegi mathoth higani kendo gimed mana kete tipo mar Ramogi kod nyakalondo mar Ramogi an kawuok kaendi to wadhi mana muro lewa tachaka doka kawoni ntiere weche manyien chakre sadi sabich okinyi nyaka saa 10 odhiambo kamano mana kamanero kama ne nyakumbiro he nonro mar gazet nyakora Mgejwang mano na Collins Okaka jafombo marwa mar nyakalondo mar Ramogi Radio gikanyo bende makelo wae giko mar nonro mar gazet momori kawuone kind Daily Nation, Standard kanyakla gi People Daily mabende nwalidhoni okinyi makawuono idhi to inyiew kokamano chenro mabiro bang' ma en twak mokwongo chenro mar opinya twak mabende dhi kelnwa kod nyadendi Joyce Oduor mabende anno ka wende bende osechopo e studio kae kikidhi mabor mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ongao ritiur masane